owuok e kar chung' od bura ma Borabu obago ng'anyo mamuol ka gigeto chiwo puonj ne rawere mamoko mondo ondikre kaka jolut ombulu mondo gibed gi thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro ka giloso Nyansiongo e kaunti ma Nyamira. Rawerego owacho ni gikwedo tend sirikal masani kuom nindo e tich kendo rem chiwo negi dongruok makare ka bende gimedo ni osewegi chien kuom kinde mathoth omiyo gidwaro lokruok makare. Naomba sana vijana wajitokeze kwa wingi wapige kura, sababu tunataka mapinduzi kwenye hii constituency yetu ya Borabu. Kushika kura utatubadilishia future. Wewe kama kijana ambao unanisikiza, unaona nitazama huko nyumbani, ukitaka maisha ya kesho ikuwe mzuri, enda chukua kura. Tuchukue kura wa mama, tuende tu vote sisi wenyewe, tujichagulie viongozi bora, si bora viongozi. Change haiwezi kuja kama tuna support wazee ambao walipigiwa kura wakaenda kuongeza mabibi. Wakapigiwa kura hawakuji Kisii, wanalala Nairobi. Nataka raundi hii kama itawezekana na vijana tuingie kwa mbunge kupitia kwa ballot. Ja kuna mkajonga kwa yueo mara mokwongo kapok odhi yueo dwa somo ote ariyo adek moko maneno ka kuoro opondo ma bolo